wachako gi etend joma mine national government ema dwaro mondo kadh telo mondo obed ni 2/3 gender rule obed kare gi machal mar county government. To wasineno ka noket nyaka committee marango 2/3 gender rule gi government mangiso ni sani jatelo osiro gini kabisa. To ne waneno nyaka koket His Excellency Raila Odinga mondo bed ng'ama bede tayo wachni nikech en jalony e telo gi nono weche siasa gi negotiations malo kuno. To waneno kendo ka koro President William Ruto bende wacho wachno kabisa. Mano ngiso ni ochopo kang' mopogre kaka ndalo mane waneno ma pile pile kodhi e od bura maduong' tigo e piny nikech sani jatelo wuon and party leader owacho. Party leaders the leading parties mag Kenya gitegi siro gini to gini nyaka chak mane party nikech kino die od bura nitie gimiluongo ni whipping. Party leaders emonego benik miyo joggi e od bura kadho gik ma bober ni party to bober ni piny. Koro okang' mowachope ni waneno ka idhi kadhe to nego wang'e ni the 2/3 gender rule ok en the 2/3 women rule. Gender en ng'ata kit chuech ni kadichuo kata miyo. So wadwa rango mondo ka chieng' moro bende dipo ni chuo bende mabobet 1/3 ama mine bende bobet the 2/3. Koro gini ema wadwa chwalo mondo ji te obed ni ginyalo loso e wach chuech gi, e wach tich, e wach pogo tich kuonde mopogre opogre and e wach kaka gik moko omenda biro ni jopiny. Erokamano ya duoge studio karkae. Daktari Agnes Salome, ochal nade iwacho ni en safar mosebedo maduong' ahinya ka irango ni tend joma mine biro